malok piny. Rem mane mineno e yod bura ka en rem mar ich lach mar pesa kose en rem mar nok mar paro kose en rem mar ni joma oyier ok dwar ng'iyo gima jopiny dwar. Od bura nosego jopiny chon, ne gisegowa piny to nyicha timo interview mota wacho ni wadwa ndiko wende mwalo ka, wadwa golo billboards, to wadwa timo videos, to wadwa timo content. Jok mane okalo finance bill ok bi dok e od bura. Mano to wadwa nyono piny, to wadwa keto pichni gi, to waparo ne ji ni ng'ani nogo tik mondo in ngimani odhi malo, mondo skari odhi malo, mafuta ng'ani nondiko mokalo. Koro joma nokalo finance bill namba 1 wiwa ok bi wil kodgi. Wadwa ndiko wende to wadwa make gi famous, ok bi dok e od bura. Namba 2, od bura osekaw gi piny owacho. Od bura te giling ti to lakteche hinyore. Giling ti ndalo mane mogo dhi malo gi nini. Giling ti, in fact ne gikalo gik ma hinyo mana jopiny. Koro number 1 joma nokalo finance bill te tadwa ng'isi Trevor ok bi dok e odno. Wabro timo everything possible. To time no kochopo pichni gi wadwa go agoya e billboards, wasechako manyo pesa sana. To wadwa ndiko thumbe, to wadwa wero gi, to wadwa ok gibi dok. To od bura ni apart from a few, wadwa chako campaign to wasechako mar soyo ojende kod joma pachgi opogore kod joma nie kanyo sani. Nikech sani jatend piny e wuon od bura. To piny man gi demokrasi ok dwar mano. Ni jok mane jopiny ogone uge ombulu mondo gigore na jopiny. Sani gigore ne jatend piny. Ni jatend piny gone gi simu to wacho ni tie gima kinyawro kanyo. Tadwa ni ukalna. To kinyal penjo ma to dhi hinyo jomane jo constituency na. Ini winjo wach jatend piny. To ma information mo wan go to en public knowledge. To kok en public knowledge to wan gin inside information. Ni od bura te, apart from a few, ni elwet jatend piny. Koro en mana simu ni kal mano to kalo. Kal mano to inyo jopiny saidi. To jende miwacho gi onego timnegi ang'o nikech ng'eny gi be ok go kura. Mano gimosene.